go kura, gole oko gokinyi kendi bi mondo go kura. Kise go kura, wuog idhi dalani idhi tim tije mamoko. Kikiriti ni ine makoro idwaro ng'iyo ni to kura irito nang'o. Kura waseyudo jok marito gin polise. Erokamano. Duoko biro bang' dala di? Duoko wabiro miyo ji duoko to maeni. Duoko mar ombulu mar kom matend piny. Mano bang' ndalo 7 mano ema chik omiyowa. Omiyo kik urikni nikech jo Victor Geni osewacho ni ng'ane oyudo kama ni koro dwaro bang' ndalo 2 kata 3. Wan watimo gima ber kato wa announce kapok oromo ndalo 7. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' mane mokelo e giko mar chenro makauno mar Atil. Ne wanyalo dhi nyime Nyakwar Mgajwang' gi chenro niendi mak mane wandesa kanyo matin. Wanadhi nyime ka puonjore e kidinye mopogore opogore. Men mana kete Ramogi TV kod Ramogi Radio ni mar ka ok inene Ramogi TV ng'ene ok otimore. Ka ok winjore Ramogi Radio ng'ene ok otimore Nyakwar Mgajwang'.